Mugendo fuenya Wadalego Abe wang ya wacho na golie kuka Kathum chogo Nicholas Odero Gumbo Mawadra rieda Osiepa thum luongi Mano makonyo kie Basari Okonyo mond liete Kata Deacon Steve Megan Bende puoi kabisa Makagutu puoi kabisa Omiyo kawalego Kausiaya Wanyal waktum luongi Engineer Gol Kochi bwana Ofrenya paro na egumbo Ugenda paro na egumbo Taparo na egumbo Engineer luongi ngolo Luongo engineer makelo maendeleo Mano moponi shida bonge kaka shida chalo jodalawa Josiaya waduto Wangen nga moponi shida monge ka shida chalo Makwa kao nga maber waketo kumaber Nicholas Odero Gumbo Bokelo maendeleo Isiaya duto Choke